Nairobi. Erokamano Chris Owino nyakwara Ramogi. Wabiro luwo ni wach machal kamano nyaka ochopie giko mare ka wadhi nyime. Jotije malawo 200 mag duol ma ochung'ne chwalo yedhe mar KEMSA ibiro riembe tich dwe manyien tok tieko nonro mitimo ne jotije e duolno. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei otimo lendo no kowacho ni ging'iyo kendo duoko piny osara magitiyo gi chulo jotije. Kosgei nolando mae romo mane obedo go kod jotije KEMSA kowacho ni omenda mitiyo go e chulo osara e duolno ni malo mokalo. When we say that those who are in contract will not be renewed, it is because we want to optimize for the sake of having enough money to develop this country. Or else all the monies will be in the pockets of employees and nothing will move. Generally, a wage bill should be 40% and below. But now if you get wage bill goes as far as 60%, 65%, 70%, then what is left for development? Nothing. How can we ensure that we get substantial amount of money to go to development? And the only way to do that is to revisit the issue of staff establishments. Yeah, Ramogi, erokamano kuom medo